Apako Yesu, Nyasaye moloso kawuono waluonge ni tinende odiechieng' mar wuok tich. An gi geno ni Nyasachwa oriti maber kendo Jehova oumi kod ng'wonone gotieno ma kawuono ma waneno odiechieng' mar wuok tich. Ang'e ni kawuono chieng' wuok tich dhano ni kod geno mang'eny kendo paro duto jomoko oseketo pachgi e wach madhi wuok e kot maduong'. To wanyisi ni sama Jehova opango weche moko, to nitie moko maling' ling' ma Ruoth bo opango e ngimani. Koro wakaw dak achiel mondo walam kod Yesu ka Nyasaye osechiewi gokinyi ma kawuono mondo wapak nyinge. Agoni erokamano Ruoth Nyasaye moloso kawuono aluonge ni tinende. Iwinjri kod pak Jehova mar kwe. En kinde maber Nyasachwa ma jogi mathoth moko nie safari, moko wuok dhi e tich, moko bende Nyasachwa nie udi, to moko be tuo nie kitanda mar pien mar midekre. Ang'eyo gik madongo malich mitimo wuonwa. Akawo wachni aketo e lweti. Ang'eyo ni ibiro timo kendo ng'wononi biro timo gik madongo. Gweth mari mondo oumwa. To moloyo Nyasachwa, wachako kipindi ma kawuono, teko mar badi mondo obed kodwa e nying Yesu Kristo. Amen. Erokamano jawinjo, ang'eyo ni Nyasaye oloso thuolo maber mondo warom ke kodi gokinyi masani. An kod wach ma Nyasaye oorago gokinyi. Ang'eyo ni nitie jok ma osekalo e weche matek kendo gisepenjo kabe nitie Nyasaye adiera manyalo winjo lemogi kendo nyalo miyogi dwoko. To kawuono Nyasaye oora kokalo kuom Roho Maler, Jehova oiko dwoko mari. Kendo kapok wawinjo dwoko mar piny mar doho maduong', to nyaka wakwong wawinj ni to Jehova dwa dwoki nang'o kuom ywakni, kuom kwayoni. Kendo ang'e ni kawuono Nyasaye opango dwoko mari sama an chiw dwoko to ibe dwoko mari nyaka iyud. Kendo kapok wachopo e dwoko mar piny, to nyaka Nyasaye miyi dwoko mari. Aseneno pi wang'i, aseneno lwenje misekale, aseneno weche momaki e dala, kendo aseneno weche magoyi. Aseng'eyo cases ma in go, kendo buche ma in go ang'eyo. Tuo mosebet ka chandi ang'eyo, kendo tuoche mosebedo ka luoro ni nyithindo be ang'eyo. Roho Maler nyisa ni Nyasachwa nikod dwoko kawuono gokinyi, kendo ibro dwok ng'atno ma chunye odembore, ng'at moseywak, ng'at mosekwayo, ng'at moseduong'o dhoot mar Jehova, ng'ama osechung' bolemo mowacho nooyo, Dwoko mare nyaka wuog mana kuom Jehova, ok dwoko mawuok kuom dhano. Kawuono wadwa kata nyaminwa, Nyasaye ni kod dwoko mari. Ok ang'eyo wach mosechandi, to Roho nyisa ni nitie wach mosechandi ma isepenjo kama inyalo yude dwoko. Kawuono Jehova oloso dwoko, kendo adhi somo kodi wach matin ahinya mondo wawinj ni to Nyasaye dwa dwoki kuom wach mane. Kawuono we wasom kodi e Habakuk 2. Sama oganda mathoth kendo josiasa mathurwa orito dwoko, to Nyasaye in be Nyasaye okeloni dwoko kawuono chieng' wuok tich. Ndiko lero kama, Nyasaye odwoko Habakuk. Ndiko thuon wach, abiro chung' kara, adier abiro chung' ewi kama oger mabor mar ng'icho, mi arit ane gima Nyasaye biro dwoka kuom ywakna. Apako kod Yesu. Sama ji orito dwoko mag siasa kendo sama ji orito dwoko mag doho mar piny, to be inyalo chung' kar tiendi in kawuono gokinyi mondo iwinj ane gima Nyasaye dwa dwoki kuom ywakni? Ang'eyo kaka iseywak. Ywakni osebedo ngero ma ji osewuoyo e ngimanino. Ji osewuoyo e dak. Ji wuoyo kata kaka iwuotho. Ji wuoyo kuom nyithindo gi dala. Ji osejari bochayi, kata tuoche osenyong'i. Tuo machielo wuok luwo machielo. Kata ka tinde daktar oneni kidonjo, moko tinde ool kodi. Oselokni yath, ot osebedo chemistry, chupe osepangre ot. Nyasaye kawuono nigi dwoko. Kawuono nyaka jo chemistry oseng'eyo tuo matuo nyathi. Odi ochalo kaka chemistry. Wapimni owadwa kata nyaminwa. Nyasaye ni kod dwoko kuom tuono. Kendo Roho Maler pimona kaka odi kanyo osebedo chemistry. En ma tuoni koumo to me donjo. Kowe nyathi to donjo kuom nyathi machielo. Koweyo nyathi to donjo kuom jaduong'. Kowuok kuom jaduong' to donjo kuom mama. Uwinjo nade? Be Nyasaye nyalo winjo ywakni kawuono? Ang'e ni iseywak. Wach ma wuoyeni isepime kendo nitie jok misepimonogo kaka yori mar tich okethore kata kama indiki onge. Be kuonde mikwaye tich iriembi? To kata kiyudo be ok ibedie. To kata kitiyo to pesa ok mok e lweti. Wechegi osebet ka chandi, iseywagogi ma isepimo ne osiepeni moko. We apimni kawuono gokinyi mang'ich sama dhano orito doho mondo oduok weche moko, be Nyasaye ni kod duokoni. Iwinjo nade owadwa? Be ineno wach moro madhi kod ngimani ma Jehova nyalo duoki. Kata ka weche tek, to nitie Nyasaye man gi dwoko. Kawuono ng'ama ochiewa mochunga mondo awuo kodi en Jehova. Roho Maler opimona ni nitie ng'ama idwoko. Be ineno wach machandini? Be ineno kinyalo duoki e wach machandini? Awuoyo gi jachir, ng'ama biro chung' kar tiende mondo one ka Jehova nyalo dwoke. Ineno nadi? Onge giri midhi maber. Ma wach mosekawi ka Sara. Chunyi osegombo mondo iwuog Nairobi, iwuog Mombasa, iwuog Kisumu, iwuog Kitale, iwuog e piny Bondo, kata in mana e Siaya, kata in Homa Bay, kata in Migori. Roho wuoyo kodi wacho ni ooyo. Ngima tek owinjore mondo adog aywe pacho nikech kaka anyalo timo onge gowi machielo luwo machielo. Wapim ni Nyasaye ni kod dwoko. Kendo Ruoth dwa yawo rangaye sani kuom weche mineno machando chunyigo. Jehova nenogi, ong'egi. Be gik miparo Ruoth ong'eyo? Gin e kitabu, gin e wi mesa. Nyasaye ong'eyo, en kod dwoko. Kawuono ng'ama ochung' kar tiende mondo one ane ka Jehova biro dwoke. Nyasachwa ok jamriambo. Idwa dwoki sani owadwa, kata bed ni weche osebet matek ma ineno ka bura machielo luwo machielo kendo kes moro luwo moro. Ok inyal sudo. Ji osiko kali, kata nyithindo ma nyonyuol e toki, moko sani kargi dhi maber. Gin gi ndowa, gin gi tije, gigedo, gin gi yoregi. To ineno kata ka mbeseni osekali. Wapimni sani kawuono chopo. Sama idwa dwok weche moko mag piny, Nyasaye be dwa dwoko weche mag polo. Mari be nitie e mesa. Nyasachwa dwa timoni hono kendo kawuono idwa duoki e lela kata ka ji neno ni obed kaka rapar kendo inyalo ndike piny gi kalam iwacho ni tarik abich chieng' wuok tich sama ne idwoko weche mag doho sano gokinyi mang'ich sa 12 an be Jehova nodwoka Nyasaye nodwoka kuom weche nyithinda Nyasaye nodwoka kuom tuona Jehova nodwoka kuom tija Nyasaye nodwoka kuom ohanda Jehova nodwoka kuom wach dalana Nyasaye nodwoka kuom wechena mana adwaro mag promotion. En ang'o miketo e wi mesa ma Nyasaye dwa dwokigo sani? Kawuono chieng' wuok tich gokinyi sa 12 sani, Roho Maler oseikore nigi dwoko sani e nyimi. Biro dwaro ng'ama okawo chir, ochung' kar kar tiende, wuoyo gi Nyasaye gi chunye ma iye, nyalo pimo ne Jehova wach moro. Kata ka nokier ma notwe gik moko e nungone, moko be nomadho e dhoge, nonang'o bur moko mowacho ni gigi kende, Roho Maler nodagi. Onyalo yie mowach ni ajaricho Ruoth, to kawuono sani awinjo ni Jehova biro gi dwoko. An ema aseywak, an ema asedewo ni ng'ano ma biro dwoka. Asewuotho, osiepna. Roho mar Jehova lero, kawuono Nyasachwa nigi dwoko. Kawuono Jehova oloso dwoko. En odiechieng' ma ji winje dwoko. Kata in be dwoko mari nyaka wuogi. Nyasaye ok nyal kelo dwoko mag piny, to dwoko magi ok nyal wuok. Kawuono Jehova olosoni dwoko. Be ineno wach machandi? Ting'e ikele e wi mesa, nikech Ruoth ema nigi dwoko. Me wach ma bishop ok kelie dwoko, mohingo reverend kele dwoko. Owadwa mok kelni methi, mok kelne oganda moko, mok dhi kaka ji dhi. Me wach ma nyaka bed malit ng'ato ng'ato chung' kar tiende mopenj niya, ere Nyasaye no? Mondo odwoka kuom wach. Osiepna be iwinja? Akia nateri matek. Wapak kodi amina. Wapak kodi Nyasaye maduong'. Wapak kodi Ruoth maduong'. Nyasaye mane omiya dwoko chieng' moro ka piny nosejara, piny noseringa, piny noweya, piny nowuoyo kuoma. Jehova no nomiya dwoko. Kata mari, Nyasaye nigo dwoko. Yawa yawa chunyi kawuono gokinyi. Nyasaye oora ni kawuono ting'o dwoko mag oganda moko. Aneno ka dwokoni nie mesa. Kendo wach mosechandi kuom kinde mathoth, Yesu ne man kod dwoko. Kawuono ok idog, ok iwuoth nono. Odiechieng' ok chop odhiambo ka Nyasaye pok omiyi dwoko. Obed dak, obed nyithindo, obed nyuol, obed tuo, obed tich, obed ohala, obed kes, obed wach manade, dwoko nie mesa. Iwinjo gima Roho lero? Be iwinjo gima Nyasaye wacho? Be ing'e gima Nyasaye dwaro e ngimani kod e odi kanyo? Be Roho dhi kodi? Be ineno wach moro minyalo dwokie kata mana kuom nyakono ma kare osedhi marachno, nyari maduong'no, nyari mar ariyono, kata mar adek, nyathi mar ang'wenno? Be ineno ka nitie wach kuom wuodino, bed wuoyi maduong' kata matin? Be ineno nyathino ka Nyasaye nigo dwoko? Jaodino, Jehova penjo, be ineno wach madhi gi ngimaneno ka inyalo kete mesa? Donge ineno ka Ruoth nigo dwoko? Kawuono ng'ama ochung' kar kende. Mama be inyalo chung' kar kendi. Osiepna inyalo chung' kar kendi ma ipenj ane ka Nyasaye nyalo neni kendo Nyasaye nyalo kelo dwoko ne odi ka. Owadwa inyalo chung' kar kendi mipim ni Jehova wach dala ma ine ka Nyasaye nyalo kelo dwoko. Apenji owadwa, be ineno ka Nyasaye mwawuoyo kuomeni ni kod dwoko? Awinjo ka Ruoth wuoyo koda ni kawuono en kod dwoko. We asom kodi Muma. Abiro chung' kara, adier abiro chung' e wi kama oger mabor mar ng'icho mondo ane ane gima Ruoth Nyasaye biro dwoka kuom ywakna. Eka ne Ruoth Nyasaye odwoka niya, Ndik wach mibiro yudo e fweny, kigoro maler e kidi mopa, ma ng'ato nyalo somo mayot, miring nyis jomoko. Wach ma wuoyeni ok en miriambo. Ayub ka chunye osetho, Habakuk moneno ka wechene okwamo, moneno kaka ngima nyithindo gi dala obet, mopenjore ni be nitie Nyasaye adier. Wachne ne lich molo mari, nikech ne en ng'at ma janabi. Be nong'e Nyasaye molo kaka ing'eyo? Nojatich Ruoth molo kaka itiyo. Nong'at ma ne tiyo ni Jehova gi mwandune gi ode, kendo ngimane duto notiyo ni Nyasaye. Noteme kod tembe mapek, kendo chunye chieng' moro nonyosore, mopenjore kama obetie gosiepe, be nitie Nyasaye adier? To ka Jehova nitie, to dak owinj ywakna. Chieng' moro gokinyi, sama wuoyeni, morie sa 11 12, Roho Maler nolor mowacho mondo ochung' ka tiende, orit ane ka Jehova ok nyal dwoke. Nokawo hatua mondo omany Nyasaye konyalo chung' ka tiende. Osiepna, pok ikale matek. Mari no ok nyal pim gi mar Habakuk. Be ok ngimani ok dipim gi mare? Mano ng'at mane tiyo ni ruoth. Omiyo nobedo nyaka janabi. Gini kia. Kata in pastor ok ong'eyo. Kare inyalo bam kata ibed bishop. Onyalo bam kata ibed reverend. Kata ibed jawer motegno. Gini kia nomonjo dala Habakuk janabi. Okia kata inie jakwayo maduong'. Me kia kata inie chi bishop. Kata ibed mana mother maduong'. Okia kata in chi reverend. Iwinjo? Nyasaye ni kod dwoko kawuono. Ka ng'ato ochung' kar tiende mosiemo wach moro, gima idwa dwoki kawuono ok en wach mar siri, en wach mibiro timie neno. Nikech gik ma onge biro betie. Osiepna akia ni iwinjo nade? Be ineno wach ma Nyasaye nyalo dwokie? Ka Jehova oikore dwa duoko piny Kenya kawuono wuok tich, in to Nyasaye nyalo duoki kuom wach mane? Me wik ma Jehova kelte duoko, kendo duoko nie wi mesa. Fail duto oket piny. Nyasachwa emotimo mano. Siepna abiro kodi ni kawuono kichung' motegno to wach mibiro yudo sani en wach mibiro som e kidi, ibiro ndikgi maler. Mano neno mar adier. En neno ni tarik 5 chieng' wuok tich sa 12 sama ne jo Kenya oikore winjo dwoko, an be nago chonga piny mondo Nyasaye odwoka kuom ywakna. Ma idwoko ng'ama oseywak, ok ng'at mobet abeta. Ma idwoko ng'ama oseywak, ma pi wang'e osechwer, mosepenjore niya, be nitie Nyasaye adier? In to inyalo dwoki kata bed kuom wach matek mane jojuogi otweyo, mane jonawi omako, mane ajuoke otweyo, kata mane oyang'ie dhok, kata mane oyang'ie remo, mool piny, mowacho ni wiyi ok nochung', be onge gima ber mane ine? Nyasaye ni kod dwoko. Owadwa weyo bet moluor. Nyaminwa chunye we chandore. Gima onge yudore. Kuom dwoko mar Jehova, nitie joma Nyasaye osedwoko. Kata mana omak mane oket e jela. Sama ne giluongo nying Jehova no, rangaye notur, ma nyoroche nong'adore, ma dhano nowuok e jela. Nyasaye kane gidwoko, to kata bed jasigu bet, notem yowuoyi gi mach, moketgi ei od mach, mokaw yiende madongo boket. To Jehova ne en kod dwoko, mi ne giwuok ka giwuotho. Mari no tin, Nyasachwa ni kod dwoko. Kata bed ni osetemi, Daniel gi nokaw boket, mokaw simba boket, moket gigo. Sama Nyasaye obiro gi dwoko, ne giyacho dho simbago ma giwuok oko, ma neno betie. Idhi bet gi neno kata bed ni lweny osegoyi matek machal nade e ngimani, e dakni, e dala kama ne itedeno, kata kuma ne inyombe, lwenje miseromogo momi chunyi osenyosore, mipenjo ka nitie Jehova, wapimni gokinyi sani. Jehova oiko dwoko mari. Gimodong' gin weche ariyo. Nyaka ichung' modhil, kendo nyaka ing'e ni ng'ama osemaki, mosechando ngimanino, en jachien marach. En gima ne jachien ogoye kom piny mowacho ni ngimani nyaka bed marach. To wawuo kodi kuom yie ni ka iyie kawuono gokinyi to Jehova nyaka yaw fail mari. Fail kawuono kete wi mesa. Idwaro ng'ama jachir achiel, bed dhako kata dichuo, manyalo chung' dala kata ot. Owacho ni ooyo asewinjo wach ni ka Nyasaye chiwo dwoko to an ema asewinjo ka tuo orana. An ma yore nokwamo, an ma tija ok dhi maber, an ma promotion na nokwamo, an ma nyithinda chandore. Onyalo chung' e nyim ji, kendo onyalo chung' kaka raura, onyalo chung' bowuo kod Nyasaye, mowach ni Ruoth kinde mikelo dwoko, to kawuono miya dwoko sani. Ma en gima ng'ato lamo e Nyasaye kochung' kar kende. Ndiko lero niya, toke ka ng'ato ochung' kar kende to obiro neno gik ma Ruoth timo. Ibiro ndikne weche mobiro neno e fweny ka ma ji nyalo somo mayot. Ibiro neno hono ka ichung' kendi kawuono. Wawuok kod owadwa ma jachir. Neno ka mama moro chunye chandore. Penjo gik ma fail manie mesa ka be mar nyathine nitie. Ka tij jaode ni kanyo, ka ngimane ni kanyo, ka tuoche ma osebet ka chande ni kanyo, ka weche mag dala gi kes ni kanyo, wapimne ni gin ka. Yesu ma wuoyo kuomeni osenyisa niya, Kawuono faili ni ka. Nyasaye ni kod duoko mari. Gimodong' monego itim, nyaka ichung' motegno, nyaka ibed jachir. Nikech nitie gik midwa tim sani ma dhano ok nyal timo. Itimogi gi Roho Maler. Kata kama ibetieno, Roho Maler biro maki, mating'i malo, mamiyi gik ma onge. Roho Maler mawuoyo kuomeni notimo ne Habakuk hono sama ne okwamo ma chunye ochandore mopenjo ka be nitie Nyasaye adier. Jehova nobiro kod dwoko. Iwinjo nade? Osiepna iwinjo nade? Mama iwinjo nade? Apak kodi Yesu maduong'. Adwa lamoni kodi Nyasach hono. Kawuono Nyasaye ni kod dwoko. Sama idwoko weche moko mag piny, sama idwoko weche moko mag thurwa ka, to ang'e ni Nyasachwa ni kod dwoko. Wabiro lemo ne piny Kenya bende mondo kwe mang'ongo obedie. Sama wabiro lemono, to nyaka walemni kuom chandruok misechandorigo, kuom wach mosechandi, kuom lwenje misekale, kuom koko mosemaki, kuom cases gi buche misekale, kuom weche matek motwe ngimani, kuom gik motweyo nyithindo kata dala, kuom gik motweyo tije kata promotion magi, gik mosebet koluori, kawuono file ni nie mesa, Nyasaye makelo duoko. Adwaro ng'ama jachir achiel, ma obed dhako kata dichuo. We ng'iyo wang' dichuo, we ng'iyo wang' dhako. Biro neno gik motweyi. Ing'e ngimani iwuon. Ing'e dalau kaka chal. Ing'e nyithindogo kaka chal. In ema ing'e ngima dichuono. Be in ema ing'e ngima chiegino. We asom kodi ndiko mondo alam kodi amina kawuono. Kawuono Nyasaye ni kod dwoko. Sama Ruoth kelo dwoko mag weche mag piny, kata in bende nyaka indeg kalambi ni Ruoth oting'o dwoko mari. Kawuono Nyasaye oora ni sami chiwo dwoko, in be nyaka iyud dwoko mari. Isechandori molomo, isethagori moromo, osenyieri moromo, osewuo kuomi moromo, osewuo e ngimani moromo, osewuo e nying nyithindo moromo, osewuo e tiji moromo, jogo osewuo e ohala moromo. To kawuono Jehova kelo lokruok, Nyasaye kelo dwoko. Wasom kodi ndiko. Ndiko lero kama. Eka Ruoth Nyasaye nodwoka kama, Ndik wach mibiro yudo e fweny, kigoro maler e kidi mopa, ma ng'ato nyalo somo mayot, mi ring inyis jomoko. To fweny mibiro yudono nigi kindene moketne, kendo ka kindene ochopo, to gigo biro timore mapiyopiyo mak orem. Me wach mantie. Gik misekwayo kendo gik mosechandi, nitie kinde moseketi minyaka yudgie. Gigo timore mok orem. Be ni tuo ichango kawuono. Timore mok orem. Me fweny ma nyocha osene. Nyasaye ni kod dwoko. Be ni tuo ichango kawuono. Aneno joma tuo manena. Nyasaye ni kod ngima. Ruoth dwa changi sani. Bro we teko mar Roho Maler. Bro muli kama ituono. Kendo ibro winjo ka dendi gonyore. Iwinjo. Nyasaye ong'eyo kaka tiji osekethore. Tich mane in go. Ong'eyo maber. Wacho ni kawuono ka chunye ogonyore to odwa timoni gimoro. Jogo ong'e ohala mane itimo, be ong'eyo rank kam noseketie, ong'eyo gik ma chandi. To kata kawuono, Nyasachwa no osingo niya, e odwa timoni kawuono. Jehova mawuoyo kuomeni ong'eyo gima isedwaro. Semanyo nyathi gaming'a, kendo mae kende osemiyo isedak kuonde adek kata kuonde ang'wen. We ringo, we dwaro dichwo machielo. Ting' ating'a gi dichwono. Nyasachwa dwa timo hono sani. Obiro muli kama intieno. En kod duoko mari. Biro yudo nyathi kendo gik misedwarogo biro yudore. Roho Maler lero ni Ruoth wacho in ema isedwaro mondo dalau ochung' kendo nyithindu ochung' kendo winjruok obedie. Nyasaye ni kod duoko e wi mesa. Osiepna, iwinjo nade? Be ineno kaka upogore e dala? Ruoth ni kod duoko. Nyasaye ma wuoyo kuomeni dwa riwou kamoro achiel kendo dalano biro dongo. Gik midwarogo biro timore kendo e kinde mowinjore. Kinde osechopo, en kawuono gokinyi saa 12 sani, me kinde ma Roho wuoye. Kinde osechopo, idwaro ng'ama jachir, idwaro dichwo ma jachir, idwaro ng'ama oneno chandruok, idwaro ng'ama oneno kama ne wechene okwamogo, idwaro ng'ama wang'e neno, ma ite winjo wach maber, ma pache pod ler. In mwadwa lamo kodi amina, in mwadwa lamo kodi Jehova, adwa lamo kodi Nyasaye. Nyasaye ni kod dwoko. Be ineno wachno machando chunyino? Nyasachwa ni kod dwoko. E wi mesa sani, Ruoth dwa timo hono. Me momiyo awuoyo kodi owadwa. Kama intieno, kama inenano, nyaminwa, kama intieno, Jehova ni kod dwoko. Ket pachi machiegni kendo lok pachi sani nikech adwa lamo Yesu maduong', Nyasaye man nyalo te, Jehova matimo gik madongo. Owadwa kama intie, lokane pachi. Ang'eyo gik madongo ma Ruoth dwa timo. Adwa lamo kodi Nyasach hono sani gokinyi ma sani. Ang'eyo gik ma Nyasaye oting'o. Ba aneno wach gik ma Nyasaye dwa timo. Aneno lwet Nyasaye ka chako tiyo. Aneno ka Ruoth wuoyo kod mama moro ma chunye osedemore kendo chunye oselokore. Be ineno wach moro machando chunyino? Aneno ka Ruoth ni kod dwoko. Sani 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 gaga chonge piny kama intieno ting'a ting'a lweti malo, inyalo mako kata TV, inyalo nindo kata uma. Ka wachno chando chunyi, we ng'iyo weche mang'eny, mak gima osechandino, obed tuo mak e lweti, obed ohala mak e lweti, obed tich mak e lweti, obed yor dak mak e lweti, obed mar nyathi mak e lweti, makalne gima osechandino, nikech Nyasaye ni kod dwoko sani. Awuoyo gi ng'ama osemako gimoro e lwete, be ineno gima imakono? Jehova dwa dwoki e sani. Make amaka e lweti mategno, nikech Ruoth mawuoyo kuome ni dwa timo gimoro sani. Ere gima isemako e lweti? Aneno ka nyaminwa moro osemake, aneno owadwa moro osemako gimoro e lwete. Make amaka motegno, ting' gino kijachir, ting'e malo sani, nikech ruodhwa no oseneno gima isechando, oseneno gima isedwaro, en kod dwoke wachno. Adhi lamo kodi Ruoth sani gokinyi sani kuom ng'ama oting'o lwete malo momako gima osechande, nikech ruodhwa no ema ni kod dwoko sani. Walam kodi amina, ting' ating'a lweti malo kama intieno. Agoni erokamano Ruoth Nyasaye moloso kawuono gokinyi. Waluongi kawuono ni Ruodh Habakuk. Nyasaye mane omiyo Habakuk dwoko sama ne piny ojare. Nyasaye mane okelo dwoko kane piny omoko. Nowadwa no kod nyaminwa moting'o lwete. Chunygi osechandore, gisechandore kuom weche matek. Gisepenjo ni ere Nyasaye manyalo chiwo dwoko. Asiemonegi ni Ruodhwa ok ija nindo. Gisewinjo ywake, gisewinjo pi wang'gi. Ywe pi wang' mamano, ywe pi wang' owadwano. Kik ochak oywagi kendo Nyasach hono. Miye dwoko kuom nyithindo, miye dwoko kuom tuo, miye dwoko kuom dak, miye dwoko kuom gik modwaro, miye dwoko kuom dalagi, miye dwoko kuom dala motere, kata kuma nonyombe. Nyasach polo gi piny, chiwie dwoko kawuono gokinyi kuom owadwano kata nyaminwano. Osepenjo kuma onyalo yude konyruok. Kawuono isiem gokinyi sani ni in e wuon konyruok, in e wuon ngima, in e daktari maduong', in e wuon gik moko. Nyasaye ma yawo sto sani, yawnigi sto kuom gik ma gisedwaro, kuom gik ma gisemanyo Jehova, mondo ng'ato ka ng'ato okaw gima osedwaro. Nyasaye man kod dwoko, migi dwoko sani. To Nyasach polo kod piny, akwayi mathoth, tigwedhe chuth e nying Yesu Kristo. Amen. Agoni Nyasaye malich erokamano wadwa. En kinde maber ma Yesu ema oloso. Ng'ama wuoyo kodi mana kaka pile, Bishop Francis Oduor Opel mar Africa Revival Center of East Africa, Kayole. An wuod Alego Siaya Jamur Ng'iya. Nyasaye olosa an e piny Nairobi ka. Nambana mar sim en 0720 86 39 11 0720 86 39 11. Wiya ok wil kod osiepena duto gi jogo mosechung' kodwa e Injili. Timuru kinda, Nyasach polo kod piny mondo omedu muya. Kendo warom wuok tich gokinyi sama kama. Ng'wono ma Nyasaye mondo oumi, idong' godiechieng' maber, ibed godiechieng' maber, kendo kwe mar Yesu obed kodu. Amen, amen, amen.